Kokalo e Ramogi TV kama wawacho ni ngima en mwandu. Matayi e chenro ni en an Ruth Otieno kendo aduokoni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wantiere kar thieth mar lak kendo daktari marwa bro hulorenwa ni nyinge en ng'a, en nyakanye, en laktar molony e weche mage kaeto wadonjo e twak achiel kachiel. Machiegni daktari, amor mar bedo kodi e chenro ni kendo odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth, amor bet kodu kawuono. Nyinga iluongo ni Immaculate Opondo. An Nyalego, Siaya. An daktari mar lak motiegre kuom chiedho leke mege nyithindo. Nyithindo kod adolescents. Erokamano ahinya Dr. Immaculate. Waduoko erokamano ni yienwa mondo mi wachak wabed kod chenro ni odiechieng' ma kawuono. Nitiere chandruok mwa bende Kisungu luonge ni dental fluorosis. Ageno naluonge maber. Gi dholuo wanyalo kete ni en ang'o? Awinjo ka ji luonge ni lak motop. En lak motop, ok ni lak otop kaka tuo mar dental cavities, lakini otop nwach range mar lag gi olokre. Ok en lak man gi range man Marachar. Marachar kaka lak onego bed. Iyudo ka en gi range mabiro kaka chok. Mano ka ok en ma serious ahinya, to kobedo ma koketho lak ahinya to iyudo ka lage gi bedo brown, rabuor rabuor, moko bet kata marateng', aeto iyudo ka gikunyre gikunyre, gin gi bugni, mano mokethre. Oloko rangi, en gi bugni bugni, samoro biro rabuor, samoro biro rateng', manyiso ni ok en lak maber. Kinyalo kete gi dhog laktar, ok en lak maber. Koro ng'eny jowa wacho ni ng'ane lake ne otop. Ne kaka laki otop. Kidwa yanyo ng'ato, ineno winjo ka jomoko, jok ma chunygi richo mayanyo jowetegi, yanyo nyawadgi ni laki otop. Ipimonwa kacha ni samoro obiro chok, mano koka ong'eny ahinya, kaeto samoro obiro rabuor rabuor, mano chako bedo mang'eny kata ong'eny e lak ka. Kine ochop nyaka marateng' ka, ma koro odhi e kidieny mamalo koso ma en mana kidieny machielo mar fluorosis? En kidieny mamalo. Ng'e koro ineno ka rangi lak biro rabuor madhi rateng', to lagni kirango pien mare en gi bugni bugni. Aeto ng'eny seche be ibiro yudo ka range nokiko okiko, kuonde moko rabuore, kuonde moko chal choka, kuonde moko gubuche. Iyudo ka lak achiel okiko. Oting'ore mang'eny. Oting're mang'eny. Erokamano ahinya Dr. Immaculate. Ang'o ma thoro kelo fluorosis? Kata ang'o momiyo lak nyalo bedo gi chandruoge kod kethruok mang'eny kamano? Fluorosis koro opogre kod tooth decay niwach en koro okele kod kute. Fluorosis en ng'ol, en kaka ng'ol, ng'ol mar lak. To en ng'ol mikelo kod gima waluongo ni fluoride. Fluoride ma excess, mang'eny mokalo apima. Koro fluoride ni iyude kune? Fluoride ni ng'enyne iyude ei pi. En pi ma imodho, pi ma jopiny luonge ni pi motimo chumbi. Pigni otimo chumbi mang'eny. To en pi mimodho, to en pi mitedogo. Gima ichamo kadonji dendi ema kelo kethruok mar lak. To gimomiyo aluonge ni en ng'ol, nwach en kethruok mar lak mabiro sama lakni losre ei chogo. Kineno nyathi mayom, kata nyathi matin, wach nyathi ma nyathi athiya mapok ochopo higni 12, ng'e ni en gi ichogo mar face ne kanyo, nitie ichogo kanyo leke losre. Nyasaye thedho gi, oloso gi ichogo kanyo. Koro sama leke gi losre, ka nyathini omodho pi man kod fluoride mang'eny, pi man gi chumbi mang'eny, kata otedne chiemo kod pi man gi chumbi mang'eny no, bochamo chiemo no bodonji iye. Fluoride ni dhi to ketho cells maloso pien lak mwaluongo ni enamel. Koro kosekethe, sama koro leke gi chako twi, tineno ka leke gi twi ka gin leke mopogre. Ok gin gi range marachar mamil mayom mar lak cha. Iyudo ka owuok ochal chok mindiko go e blackboard cha. Okwongo owuok kamano. Kosewuok machal chok, tochako kawo range mag chiemo michamo. Kimadho chae to okawo range mar chae. Ichamo gimoro okawo range no. Koro kaka ndalo dhiyo to lake gi medo kawo range mopogre opogre. To kalure gi michamo kod kaka kethruok ni kiwango mar kethruok ni iyudo ka koro leke gi neno maricho. Gineno leke motop. Ok ginen maber. To iyudo koro nyathi chopo kuma kodhi skul to nyithindo wetene yanye ne lake otopni. Self esteem mar nyathini dhi piny. Kochako chopo kuma koro nyathi pong', opong' obet ng'ama duong' ong'eyo ber gi rach. Orangre e kio to oneno ni ok ober. Nwach lak en gima nyiso ber ng'ato. Iwinjo kata ka jothum go thum giwacho lake tar ka pamba. Nyang'ane ber kirango lake en kod mbanya, leke tar, lake opangre maber. Lak e ber ng'ato. Ma kapo nono ni en gi rangi marach to en lak mong'ol to ok en gima ber ahinya. Ok en gima ber. Daktari pimonwa kamoro ka e kidieny mokwongo ni seche ma fluoride osedonjo mang'eny e del, apani ema kelo nying mar fluorosis. Seche ma fluoride osedonjo mang'eny e del, seche ma nyathi dongo cha, to odhi ketho gigo monego bed ni loso pien lak marachar ni, kaeto seche mowuok owuok ka chok, kaeto bang'e no iyudo kokawo kit chiemo ma ng'ato chamo. Ma ka en kahawa mang'eny kata mar orungi ni, to ochako okawo rangino mang'eny. Ka en chiemo mopogore opogore mantiere samoro kaka kod gik moko kaka turmeric, ochako okawo rangi ma kamago. Ang'o matimore e lak sechegi? Entiere kod teko mane ma koro okawo godo rangi mopogore opogore? Koso ang'o mane okethore ka momiyo koro onyalo kawo rangi moro amora mar chiemo ma ikete e dhogi? Koro sama nyathi ma ja higni 1, 2, 3, 4 nyaka 8 chamo fluoride mang'eny ni, to nitie cells maloso lak, pien lak waluonge ni enamel, to cells gi bedo damaged, gikethre. Koro ka gisekethre to koro enamel ma gidhi loso, gidhi loso pien lak ma ok kare, mong'ol, en pien mok en kare. Emomiyo koro nyalo kawo rangi moro amora. To be en lak ma sonyre asonya. Osonyre. Emomiyo ibiro yudo ka leke gi gin kod bugni kuomgi. Koro kimulo lagni to ok oyom. Iyudo ka en gi bugni, en gi bugni, en gi bugni kuome kanyo. Niwach en aena lak masonyre to lwar, sonyre to lwar. Kuom ranyisi kapo nono ni ng'ato kata jomoko odak kama pi en pi bugo kata mokuny mantiere kod chumbi mang'eny ni. Onyuol nyathi, ochak tedne chiemo kod pigni, omodho pigni. Kaeto ochopo kamoro kata ka ochopo bang' higni 2 kata higni 3 to giwuok kanyo, koro odhi chako tiyo gi pi maber. Bende nitiere thuolo mar ni fluorosis ni ok dhi mako nyathini kata kodhi make to ok onyal bedo kod okang' kata kidieny mamalo kaka nyathi modongo adonga kama pi otimo chumbi ahinya. Nitie thuolo mar kamano, niwach sama koro gidhi loko dak, ama gidhi loso pi ma gitiyogo mondo obed maonge gi chumbi mang'eny, to cells kande dhi recover. Koro mano osekethre kae madhi kethre, to miloso manyien to dhi bet maber. Ma thuolo ni malo mokalo ni en gima inyalo geng' kapok odhi ahinya. En gima inyalo geng'. To mondo geng'e, jowa nyaka ng'e gima timre. Emomiyo puonj mukelo e penj laktar ni en puonj maber makonyo oganda. Daktari wacho ni en puonj maber makonyo oganda. Wawuoyo kuom ang'o? Kuom fluorosis, ma en nyiso ng'ol mar lak. Lak kethore ka oa e chogo e iye seche ma lak losore. Ka koro od lak kata pien mar lak okethore kotenore kod chumbi mang'eny mabende wadendo ni fluoride mabende thoro bedo e pi. Daktari, ka ng'ato oneno ranyisi mage to onyalo ng'eyo ni ma to en ranyisi mag fluorosis? Mokwongo, ibro neno ka jok modak e alworano, nyithindo modongo e alworano, nyithindo matiyo gi pi mawuok e sokono, leke gi chal kamano. Koro mano nyisi nitie shida kani. Piwa mwatiyogo ni ok ober. To gima nyiso ni pigni ok ber, ibiro neno ka range mar lagni opogre kod range mar lak. Ibiro neno ka lak en ochal choka. Choka moro ma ibuko ga go ot cha. Lak ok en ga range no. Lak en rachar mabiro ratong'. To yom, to pichni, onyilni. To koro ka ok onyilni to chal choka, ting'eyo chal machida nikani. Aeto seche moko ineno ka kirango lagno machiegni tineno ka en gi bugni bugni bugni. Kendo moko be kirango tineno ka range rabuor, range rateng', kuonde moko rabuor, kuonde moko ratong' ahinya, kuonde moko rateng' to en gi bugni bugni. Koro mano ing'eyo ni lagni nikod kasoro. Nyathina ni nochamo fluoride mang'eny kinde mane lake losre. To be ok ibi ng'eyo nyaka leke go wuog. Nwach milk teeth, primary teeth, to kendo ok obed affected. Kata ka min nyathi modho pi fluoride no, to milk teeth go to kendo ok gibi bedo affected. Nwach placenta rango ni chiemo mage machopo ne nyathi. Koro placenta wawacho ni o protect nyathi. Gima chopo ne nyathi placenta rango ahinya. Koro bet min nyathi seche moko nyalo bet ni tiyo gi pigno, milk teeth to biro wuok marachare mabeyo. To kochopo sa permanent teeth to Koko waneno chandruok. Koro eka idhi neno chandruok. O daktari gimitimo nyisowa ka ni kata joma mine mapek bende nyaka ng'i pige ma gimodho seche ma miyo pek ni. Yes. Though placenta konyo lakini lure kod kiwango mar fluoride. Ka fluoride ni malo ahinya to pod omuomo placenta. Bochop kuom nyathi. Fluoride ni kopo kendo minyalo gole kata kanye kendo ma inyalo tiye kode, inyalo yude mati kode mokel chandruok e lak. Fluoride kaluwore kod nonro mosetim kaka Kenya kani, kuonde ma fluoride ng'enyie kaka Nyanza kani, wang'e ni fluoride ng'eny area mar Ahero Kano, fluoride ng'eny Uyoma, kidhi yor Central Rift Valley kani, Nakuru Naivasha nigi fluoride mang'eny kabisa. Kidhi yor Coast be ibiro yudo kuonde ma ji nigi leke ma neno motop go. Koro iyudo ka chiemo mopidhi lowo no bende nigi fluoride mang'eny. Koro ibiro yudo ka nyanya mopidhi lowo man gi fluoride mang'eny be nigi fluoride mang'eny. Alot mopidhi lowo man gi fluoride mang'eny be nigi fluoride mang'eny. Koro fluoride mang'eny ni inyalo yude nyaka e chiemo. Aeto parie ni sama